mondo o avoid nyathi manyako kik dhie e places mas unsafe ma onyalo rado gi ng'ama dichuo to loke to mako. To nitiere responsibility, nitiere nyathi dwaro mondo ok nyiewne always, nikech ang' ni nyiew always to chiemo be nyathi dwaro ka. Koro idhi weyo mano ni en mar nyathi. Ng'ama biro nyiewo opposite sex ema biro nyiewne, mondo opposite sex ema dhi nyiewne, to kosenyiewne chudo nitiere bang'e. Emomiyo nyathi ma nyako nyiri mako ich. But ago erokamano bende senior chief of the area, nikech project timore e area mare. Baraza koluongo to oluongo ji to iwuoye e gik manyalo miyo nyathi manyako bedo makare mondo kik omak ich. To mana kaka iwacho kar dhogi kanyo, Ruth, iwacho ni ponono jonyuol kaluwore kod pek mar ngima sani, ponono janyuol onge kata kod saa mar loso kod nyathine mar mondo mi opuonj nyathine weche achiel ariyo adek, kata oket nyathine lain mar mondo mi onyise ni